Ojijudan. Yes. In warrant of arrest. From who? Nyithindo loro. You are dressing in a manner likely to suggest that sokso di inyore. No, you get this the 47th generation. Tribe, the 47th tribe of Kenya. Gin around. Sokso. Gine bo konyo gi. Marago micha mi school ni. Konyo gi dend gi kuot nyalo buo. Dend gi yie. So please don't try. Nge gi yot. Matiangi ni nge gi yot. Nge gi yot kibro winjo kaka gi wuoyo. Toka hapo. Tafadhali. Ange appetite ni bad please. Appetite. Angama singa pinga kukudenga. Kore sani wanyisi jo machuo sana jo wama jo pengwa ero sana jo bolda sector industry sani magoa nose ya ubel bel mugi kiyao December ka be very careful jo sasa kikimi ichamo ganda umiwase moke kendo liel and jija British MC Jakakamega Spandito Safugoto giso BBI yes born before Building Bridges Initiative. Report ukelo karango nu setiko. Your report they work by Thursday. Kawono don one Monday. By Thursday, idi mi report the principals mano His Excellency. Yes. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Wodingina. Kachelgi His Excellency the People's President Dr. Raila Amolo Odinga Chuma leto konyal mako gilwetwa. And shake. What's amege moro? Adu amege moro. Me. Try me with money. I'm money. Okay. Myself, I'm money. Uchamo British. You are beating what you have not seen. No. Punguza mziko nyoto gorepe pangla. Hivi yaka punda note. Mziko nolo warkene mziko nolo warkipunda kinduka. BBI kaga punda nikaga no kindu wewe punda. Kwanza ukuluge ni polo ngani pick up. Hivi nje. Kaga yeye bari punda. Kata in magi Mercedes dala punda nyaki recognize. Yes. Koro angomo miyo. Iwe gima pokone. No. Nti ngato mose lido ngini. Nitie jomose leak report. Iwinjo. Ole go bedni wangyo report. Yes. Wachambua report. Kasa paro ni BBI ni be. Ibi tere of all the 47 counties. Mondo MCS ochambua. Kaka negi chambua. Punguza mziki. Ma counties adia mokalo. Ariyo. You was in Gishu. Giturkana. Mato ko bira kama. Kalo nyalodia. In fact, and how sure are you? MCS nyaka somgini magi ngi. Gisoma. Iwijo gimoa kwa mbaba. Wadiwa somo. Banamo. Ingeni katiba ema baba no somo no. Iwijo. I'm not going to waste my time reading the BBI report. Assess home in dreams. Somo mane babu somo nugo katiba mukala no. Emo miyosa nuinyo. Don't what is more ratification? Iwijo. Foka tutiko higni kiadi. Teka ni babu sio the report kama. Wajonia is good. 47 counties. Gichakose kalo ano ngigi madhi somo kacha. Iwinjo baba no somo BBI. Whether baba is always right. Is right. BBI is always. Ano kanga wajoni baba your last word is final. Yes, it's final. Baba your last word on BBI is final. Iwinjo. Tokoro. Kata baba wacho final. Take your time as a Kenya. Kenya nkure. You know, me understand. Baba usesomo gini. Tangwemo miyo malokoche juse jakoiware. Iwinjo baba pokno mislead wajoka duwama na do. Baba pokno mislead yo Kenya. And he will never mislead you, okay? And he's always right. And his last word is fa. Iwinjo. Okay. Baba ne wemo uru baba mos. Gawad gima dibo. Ana yajo ni rok ni manu rok ni gori baba se somo kalo go macha. Igo baba. Okago baba. Iwinjo. Bido keta na ko. Iwinjo gicha en gi motive maber. Iwinjo dikonyo jab Kenya. Iwinjo. Ka on give one time parliamentary, presidential, one time prime minister. Iwinjo. Wala prime minister no kani mwangeto. Prime minister kata ceremony. Ingeni ceremonial president talk better inya. But prime minister with powers. Iwinjo. Ambulance. Iwinjo mane mwangiyo. Wasemo go piny. Unge waje. But dano giriti ka week Thursday. Kagi sasome mage neno. Mano koro mheshimiwa in waiting. Yes. Mislead jo piny. Kuse neno BBI no mwinjo report. Kucha kuwejo siasa. Oscar Sudi gini Kenya gini. Gina nyasiyamo. Babe moko yena siyamo. Please read it fast. Is when you talk. I support BBI till the day I die. Support gima Baba's word is final. BBI nyaka. Ka BBI wajone wecha mogweno. Aweyo. Iwinjo for the time being. BBI wajone wecha mukuna rega iweyo. For the time being. 2 weeks ka asa spend gweno.
kasta doke gwen. BBI owacho ni iriemb mama cha, iriembo. Ari amiye leave, ok riembe, dog thuru, kosetikre gi BBI tiduo. Wasemoke. Kendo lia. An Jiji ja British. MC Kakamega Spandito safu goto ngiso. Yes, weekend chalo kodi nani. Hai, weekend ne pek. Sadi wagoji. Longo ni Manchester, the great Manchester United. Yawa. Ah, team sani pek. One win. Kwa Hiyo. Ini support Man U, Gor Mahia, Otenga. Otenga go right of the. Any bola win achielo miyuko. We are the mighty Manchester United, the great Manchester United. Okay. Wambe ne wadru koro lawagango. Podu ne bo. Facebook link ti ulala. Giri ngina account no active. Abe ojaseno. Koro loro account mo minwa. Amo mi ojaseno le kologi. Link ti. To kagi go ngato. Ai Facebook hey, Gunners for life. But ndio time Mani mlipata wanyonge mkanyonga. Kutangulia sio kufika. Mani itafika. Hakuna. Macho sekao ligi wewe. Haya. Wasemoke. Kendolia. Jiji ja British. MC Kakamega Spandito safu goto ngiso. Hey, koro sani jino seneno kuma pinyo chomo. Pinyo chomo kure. Grand entry mar baba e bedroom ne miliona. E bedroom nigi towel. Jo Kibera. Azo nigi kite. Kibu pod wiya gi baba. Kure. Ang'o mi hugo baba gi kidi? No go ahead. Bang rally to go. Toka hapa igo ya bedroom ni. Mago be Jo Kibera die. Jo Kibera ok nyal, they can't even think of kaukidi. Go baba. Imagine Jo Kibera. Mapo no mago jokondele. Apara kata kondele kano. Kondele. Joga pa. Mago jolangata. Joka no kamoro. Yani Jo Kibera beta no imagine adwa kwa ni kidi, adwa bago gach baba. Konyal. Mano treason. Imagine that baba is being stoned in a convoy. But makmana ni campaign. Yes. Ilongo ni home stretch. Yes. Tarika period. Waka open. Ai dibelo mapek. Batober. Owalo. Kada waneno nyoro. Ineno rally mar Jubilee. Jalup ker ne kaje. Biro gi chopa. Naibu rais. Tapo Jaguar ni kure. Jaguar dhiwer. Nani benenti. Ni mheshimiwa rais. Tuko hapa na mzani Jaguar, najiangalia kwa kioo na Mariga kwa kioo yakasani. Mariga no ka boy wacha. Mariga TB. Mariga TB. Mano se kao. Ngacho dar Kibra. Okawoli. Koro gima wacho na ni neno kaka rally ne chama. No camps ni nigiji. The same people. Ndio katata Jo Kibera. Jo Kibera. Mudavadi wapenyu makane unema hun kocha to un. Mudavadi nani giji. Jo Kibera oro message ni dali makabe ne. Mudavadi nani giji, naibu rais nani giji, bado deputy president. Yes. Aya baba nani gitano. Hivi ndio dano chalo chunglo. To dong Mudavadi go gikidi. Embe do. Macha be news adier. Ni Mudavadi convoy stone. Macha be news. Pelte. Ugo wuja duong mach manok mano stel. Mar baba ni ma news. Baba mako go gikidi to news. Mar Mudavadi. Ma ilongo ni news nyalora nyaka BBC CNN. Mar baba. The African Minister for Infrastructure pelted with stone. Makmana ni jogo nyaka tim campaigns gikue. Iwinjo? And you must respect Baba's bedroom. We cannot allow people to imagine, tentatively to imagine that Baba can be stoned. Ni koro. Jo Kibera imagine uruni koro ngato mok ngat baba mok ja ODM ema koro MPU. Mudi chiemo wenyende. Ruto no jalup ker Ruto no se wachonia. Kuyera Mariga kama. Udhi yudo TJ, youth, jobs, housewives. No nyiso housewife, house help, husband material, kila ngado udhi yudo tich. Kwa jama makambe mavijana. Hii kitu tukishachukua taka hata mama mboga waongezewe. Kama anafanya biashara ya 2,000 hivi aongezewe iwe 5,000. Ni manifesto. Alafu hata bonga na waseo gava wachukua vijana hapa hivi wawapeleke kutrain to na bunde yani twat. Wasemoke. Kendolian and Jiji ja British. MC Kakamega Spandito safu goto ngiso.
Camera is on. Camera ni on. Iwinjo nini order mo o malo. Yes. Yeah. You need to shave your hair, your beard. Mano is a dream. Ipim gi John Junior. Okuwe John Junior tuwe. No, kapim gi John. Nitere kwarwa milo no mo lagar. Nora year. You go to street kai bro yodo una mo lagar road. Ibro nano Jijoteko road. Ibro nano bro nyisi kaka jokara. Wabe ka road wani Mumias road. Ibro nano Paul Mboya street. Mago nyisi gi makara chonyo en. So this is ane makuru juogi no dong na. One be one gi street Makalanganga. Makalanganga road. Kwa mara kwa ino chiu direction ni anito inkanya. Ukishuka hapo stage angalia hiyo parapara na imeandikwa Makalanganga branch kwa left. Hivi uene John Junior tuolo. Mara upiem gi John Junior. No, mara John Junior to the kamato mara ni kama. Okay, or you want to be nyongo ni bro. Wasemoke ndoli ya Jiji ya British. MC Jakakamega Spandita safugotomis. Jo tich serikal nyaka koro idha peng makanye makenya ka iwinjo rais nyocho wacho niya we are cutting cost on international travels ento ringo gi Boeing mata Boeing koso mani go wadi gi Brian gi baba bana rais aneni gi ndege moro maduong mani go wadi gi baba sani Raila nani baba iluongo ni Mheshimiwa Ker sani chwe odak Kisumu to chwe Nairobi koro kigija ki wuo Ker sani kata idho manango mano kode and mi president peace be poki wish birthday nyo happy birthday Mr President wodi jomo gengina mi gune modhi moso wakata nyinge to kapo katieko Mr President wan kaka jo Rowan Rooftop detie gimo iko ni Rowan zani rooftop Rowan tinen garden Rowan Gardens wan kaka jo Rowan Garden wan gi Hennis ilonga nango wan gi Msinga see us after this or contact Ngiri wan gi Msinga bani wogi Ker adi ni sagi moro ni joti serikal cutting cost extravagant spending iwinjo ineno ka governor dwadhi maju governor haya chopa iwinjo president okay koro ero pachino berni inge sipia na weti jama wego imagine na weti obete peng oditi branch kanyo wasichopo bawego wale siep na ilungo ni His Excellency Cyprianus akachilao sapumu yene joti serikali tigi public imagine tukoro inge alado George Aladwa ko beta ndega oditi nechukicha hapo mbele nataka kunywa uji iwinjo kaso adui nyang ai chema oditi to japengo ro kumoko lo ne bwana ibaro wiya bwana the assembly ote padito koro mano nyisi ni Kenya ka okinyal tiyo gi public nyaka yeni pinje kaka Sweden prime minister riembo ndega iwinjo para ne oda dugi goro idho 44 kondele bana hata mambo leo 44 oda to nisimama hapo ni strip kwanza adagolo leuni manu gi mok dal Kenya ka jo telo gna tigi public means nikech kaka but you need to embrace that mondo koro cut cost jeje kai ne Mheshimiwa to be tukichopa kindu kama central luongo ni central ward central ward to pen kuomi iwinjo koro jogi nyaka cut cost iringo gi gari maduong ngama wadwa yene kende mondo tigi gine baba wadgi maduong iwinjo to His Excellency Professor Peter Nyang'o kende makoka na todi wote ngama nyalo recommend no tigi public and prof nikech ngama tigi public osechiemo chuth iko gavana donge an gima timo hata mo wacho nia gavana kakalo mano His Excellency Gon Lupita koro we kalo to jopiny wacho pavement ondi nikech to nego yawa jopiny wake koro gima wacho ni Kenya ka jotelo knya tiyo gi public ji nyaka cut cost inyalo wuotho walk to work you lose weight ineno jatelo ye chalo ni ber yerom kama kora ma police wuotho diti kadara sanga ijo jatelo beto office chamo chips magoha in the peng ni diti luocha magoha to knyala tie bana angiyo kanyai I can't use this matani ngana wacho ni we are going to take legal action if you're not careful utaingia cell koro okonyalre
Gitema bat ok nyalre. Akubo ok nyal idho pe, akubo ok nyal idho ndika. Nyongo ok nyal idho pe. Nyongo cannot walk to work. Baba cannot never imagine ni baba dwatiyo gi public dhiti. No. Wasemoke and Jiji Jabriti. MC Kakamega Spandita Safugoto Ngiso. Nitiere crop of men masani wuok ma we must stop. Which crop of men? A man is a man. A man can try. Nitiere chuo masani biro man. They don't see a woman driving. No, they are less. Are you speaking from experience? Not experience. I see them. Oh, you have your vehicles. Me, I have my Mercedes and it's with emblem. Can you check if the emblem? Check the emblem. The Mercedes ni ka emblem. Emblem no ka ongero. Mano sakana. Oyuma. Mercedes. Anoko Mercedes bench. Ok bench. Ni kinana mi moro kanigi gari. Kuna nani mai makori na nedana. Why don't you work hard and buy your own car? Shortcut ni yudo ka wood luo be koro bet ni ngato oginen. Iwinjo makosa ere. Have I forced myself because an agreement? We are in agreement. We are in the spirit of handshake. Okay. Adwa wuogi sani. But meanwhile wasemoke and Jiji Jabriti. MC Kakamega Spandita Safugoto Ngiso. Yes. Nyiluo. Nyaluo itaki kelo gilka kelo wach ni Nyaluo nyako mochwere maber malando iluongo ni melanin koso melanin skin dark skin iwinjo paya ben go Raila koka gero gin paya en gi peini iwinjo ne mako chung yani iluongo ni overweight ochung kama Nyiluo ngin kana ne nyiri bedo download Nyaluo nya download obira bika kwa buffering. Nyaka we must respect the woman. This one I got from a handbag. Handbag Nyaluo. Eve timetable. Again camera. Eve Nyaluo. Eve mama ni Adam cha. Macha ne Nyaluo. Okay. Ko gima giolo wago timetable maro angla ne bag. Guse moke liel gi nis gi kyang. Emomi waluoro gi. Ne sani ani timetable kama mano mar Nyiluo. Akwanya handbag moro ka. Asom ni. Som dino. Monday Kataro. Ema Jalamu. Tuesday Avon. Jakadala. Wednesday Embakasi Coffee. Makadori. Thursday Avanas Kisumu. Abenija Chega. Friday Gesa Freddy. Saturday Nyamavela Enda. Sunday Brim Village Elitoto. Kasi ndio wasemoke alia. Bas. Nyaka respect even Nyaluo nyaka miele gi mo understand. Dagengi imami yero. Gi mami yero iwinjo. The lyrics emamiyo nyirigo dimielo hangla they relate to that song. Yes. Real life iwinjo koro wa embrace nyiwa nyaki indongi gi nyiminegi minwa ugo Nyiluo Nyaluo minwa Nyaluo minu to Nyaluo bwana idwo keto gini min gi nyara bandu eni mino oda Nyaluo kwa sababu ni mege uteka mege wholesale mondo king'ato winj marach no monde gate Nyiluo akiani ginadi koro gimong'iyo ka weuru go Nyiluo igo Nyaluo to nyiminegi odiwo dala iwinjo odhi oduogo makara jakwath minyagoyo wang' okpeli koro mako goto nyuongo bera koro ingeni nyaka ingeni devolution baba kano kelo devolution nyaki devolve nyithi services mago to ber koro kuchwayo kaka sani kichwanyo gi meno unya dhao gi dhulu koro dhao be mit gi Kiswahili ya mitadua ingeni ibreak ni koro dhao gi Kiswahili mimi nitakuja kukutandika siku moja mimi sije nitia pressure mimi nitakwenda kwetu bwana kwetu sisi kwetu tutaita bwana sisi wataita wa Davida sisi Abiro padi. I will beat you. Abiro padi. Thou meet Gidulu. Bingea. Kaso mama cha bibiro ko makodiki. Kawini kidwa yena nyarja chie. Abiro ne. Pela nyarja se. Kawini nyarja. Anasene ko dichwadi. Ilibadi negi. Niko ko thou Kiswahili. Omi Kiswahili ber. Nyaka respect neno. Okawori kidau Kiswahili. Bingi singeli Waringo
Vidonda ushapimwa. Usinitoneshe kidonda bana. Mungu kanijaza pia hata akakupa. Mimi koka biro ni gidoluka. We record bisetero kata kweno dalawa. Goya oro mgidogi. Mani kame kata ome. Yogi wate mwacho ben Jiji. Eni ugonyi luoni ok nyal rito mwandu. Idwa no rito mwandu mane to in gi gwena di. Gwena riyo gidiaga tiel. Gidiaga tiel iwinjo. Ni rito mwandu dala. Ni nyiluo kia rito mwandu. Nyiluo nyaka mielo hangla, nyaka gilaw gor. Iwinjo en mana gor. Gor ne juogi. Nyaluo oe gor kanyo ka ngudoke Supreme Court. Cases yalo. Nyaluo law gor nyaka Algeria. Piny ber. Algeria here we come. I respect you women. I respect the woman in the society. To yoma chuo man joluo. Kidwa kepo oko manoma. Manoma. So you septic tank no yuagi. Era yero ken. Ko yero ne dhi kaita enda. Ko yero ne dhi kanye. Lakini taita tober. Taita ichwa diera kidol kaluoka. Na paroni. Abe chiegni. Just in case for the time being. Iwinjo ka yudo nyataita moro. Ai. Nitakutengezea nini bwana? Nyiri maber en package donroke magaya. Nyaluo biro gi package. Iwinjo no tingore wholesale wise. Septic tango ginya nyumie. But gilwere me nyumri kendi. Yourself. Then alwera ne. You die. Anyumra. We respect our ladies. Nyiri man gi package, nyiri man gi payo, nyiri man gi nyiluo un malo. Moko ko to biro gi mana item, gina item achiel. Wasemo ke Kendali Jiji ja British MC Jack Omega Spanito Saf Goto Miso.